manyiso ni hie utimo tije mathoth tok chula. Kin Dr. Akumu nak nyalo lero ne japiny mar mondo mi wagol kata mno duoke it japiny mar mondo mi ginge kata mna kuma twak maka mochomo kata mna giywak maru. Nyaka sani akini ichulo marupurupu gimoro mongere kaka stipend gi dhongere koso. Koro nyaka ne Kenya yudo uhuru interns osebedo ka ichulo. Ma wach mobukore mar ng'ado osara ni en gima barua manondik dwe mokalo. Osebed kichulo wadi. Osebed kichulo ji. Kaluwore gi kama intiere. Koro the highest ng'ama chulo mamalo mogik intern mantiere samoro Nairobi kata kama nigi hardship. Iyudo ka ichulo 206,000. Mano kapok ong'ad osuru gi gimoro amora. To basic salary mare en 42,000. Koro gimoro ni ng'anyo ni ok en mar medo osara. Yani mano nyaka jopiny ng'e. En ni wabed posted nikech wan wadwaro dhi tiyo ne jopiny. Koro otero mana gi pesa mane ondike winjruok 2017 ma sirikal osebedo ka luwe higni 8 mokalo. En mana ni luwe tieng' ne tete mapok otimo. Nitiere bethene moko mapok sirikal otimo. To kor osara mar interns lakteche mapuonjore osebed kichulo pesano. Ma gima gibukore godo kawuono ni dwa ng'ad pesani en gima wendo. To daktari ma intern en otiyo mana kaka daktari mamoro ma kata kawuono kiwuok idhi osiptal kata bathwa kae gine Mbagadi ng'ami bro yudo mokwongo mabro thiedhi en daktari mapuonjore ni intern. Machutho bende japiny bende okia nikech ok ondikre kata mna kamoro amora donge. Ma ka gimoro ang' otamore kabisa eka ang' ogo simu ne daktari iluongo ni on call. Nitiere ng'ama kwongo, mar ariyo. Koro mokwongo en intern ni, mar ariyo en medical officer intern mano osetieko internship mare. Kato nitiere consultant ng'ama nosetimo osomo laktar modok omedo sombe otimo masters. Koro laini ringo kamano kadhi malo. Ma intern ka onge to osiptal ok nyal ringo. To kata sani ma wantiere ng'anyo ni nitiere interns 300 mane odhi dwe mar 7. Ma kata gin sani pesa ma sirikal bukore ni imiyo wani mang'eny no be mimiyo gi sani. To pesa magi gi bukore ni koro nego be ni chulowa nochul dakteche mogik 1998. To gimomiyo osara ni nomedi gin weche mang'eny. Mokwongo intern biro tiyo are wuok tich kata nyaka Jumapil. To samoro intern ibiro gochni gotieno ndalo 2 ka ndalo 2 ibede osiptal gotieno kata inyalo bede odi tigochuni gotieno ni bi. Koro allowances ema choro salary no madhi malo. Koro achiel kuom allowances go gin risk allowance kaka daktari nowacho. Tuoche ma wanyalo yudo nikech gima watimo nikech kata corona nyiche korumo kae. Thoth ji nobede udi. To ini wuok oko inyalo dhi migam kata corona midog godo e ot. Nikech onge rageng' makare donge. Koro nyaka medi pesa moro e wiye health risk allowance no mondo o compensate for mano. Machielo kendo nitiere iluongo ni strenuous allowance nikech itiyo kuom thuolo mang'eny maloyo joma moko. Pile thoth ji tiyo saa 2 nyaka saa 10 wuok tich nyaka tich 5. Koro kaluongi ni bi ti chieng' Jumapil to mondo mi dhi e tich nyaka med ni gimoro e wiye. To kata ing'eyo samoro idhi e tich kata saa 8 otieno. Ing'eyo ni kata japike mikao kowuok dala teri osiptal saa 8 otieno. Pesa mibiro chule saa 8 otieno opogore gi pesa michule godiechieng'. Koro kaka intern samoro koluongi saa 8 otieno nyaka ibed gi yo moro minyalo chopo godo e osiptal. Machielo kendo dakteche internship ni ionge ok mi thuolo mar yiero kama idwa dhiye. Koro inyalo teri Nairobi ka, inyalo teri Naivasha,
inyalo teri Lodwa kata Garissa, kumoro amora ei Kenya kae. Koro kionge thuolo mar yiero ni an adwa dhi time ka. Gini Garissa ok dalau. Koro kidhi Garissa ka, nyaka iti gi fare, nyaka ang' idhi many ot moro, idage. Koro nyaka ibed mana gi pesa moromo ma imbe nyalo romi michul fare michop kama idhieno, mimany godo kata ot moro midage. To proposal mitimo sani ok donji. Ma hihi en janyakwar mga jong samoro maneno chenro